Duol mochung'ne koro chal mar kor lwasi ochiwo lipot ni gwenge mathoth e Kenya biro bedo kod koth manok e kind dweni kod dwe mar 12. Luoro nitie ni nok mar koth bende biro thiro nyak mar chiemo e pacho ka. Judith Omondi miyowa ler. Dwe mar ochiko norwako koth e moko kuom gwenge ma pacho kae. Kata kamano, koth ma osechako chwe dipo ka ok oromo ka kuonde moko biro yudo koth manok, kaluwore kod duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi. Kaluwore kod lipot mar duolni, moko kuom gwenge e alwora mar Nam Lolwe kod alwora mar Hoho mar Okak biro yudo koth manok. Nyidho ma okinyi ka okinyi biro nenore e gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi, ka alwora mar Nairobi to biro bedo kod koth mar odiochieng' kod boche e seche mag okinyi. E kind dwe mar 10 nyaka 12 higani, koth dipo ka ok ochwe kaka dwarore. Gwenge manyalo yudo koth kidam kidam gin alwora mar Nam Lolwe kaka Siaya, Kisumu, Migori, Kisii, Nyamira, Homa Bay e kind mamoko. Gwenge moko mag imbo mar Kenya kuma oriwo Bungoma, Kakamega, Busia, Trans Nzoia kod West Pokot nyalo bedo gi koth mohewo gwenge mamoko. Liet mar aluora bende nyiso ni thoth gwenge mantiere ugwe mar piny Kenya biro bedo kod liet mamalo mohingo kinde mokalo. Kaluwore gi duol makoro chal mar kor lwasi, Nok mar koth biro thiro weche mag pur kendo kelo ne jamni midhiero. Nok mar pi e pacho kae bende nyalo nyayo landruok mar tuoche kaka nyaldiema e kind tuoche mamoko kaka mag pien. Judith Omondi, Ramogi TV.